Riwruoge mag jokedo ne ratich oganda e kaunti ma Siaya owuok oko mar kwedo nek ma koch mar Swin Awino, japuonjre mane oting'o penj mar grade 6 e skul primar ma Milenga kendo nowinjo bed nodonjo e junior secondary ma Mitiro mayudre Bondo e kaunti ma Siaya. Kaluwore kod obila, chich maduong' e nek mar Swin oseyangi kaka George Adede, ma en japuonj e skund primar ma Mitiro ma nyaka sani odine od ang'ech e boma ma Siaya. Ka koro jokanyo mag riwruogego kwayo obila mondo mi oru timo nonro mondo mi anyuola mar Swin oyud ratiro margi. Reporter marwa George Bati nitiere kod ler mathoth. E par jaduong' Peter Odhiambo e gweng' ma Milenga mayudore Bondo e kaunti ma Siaya. Lit kod kuyo miyo chuny anyuola omoko kaluwore kod tho mar Swin Awino, nyako mosedak kod waygi kuom thuolo mar higni 6 nyaka nowit jonyuolne duto. Nyithind kaka nyathina. Koro kane waygi obiro kode koa loka, koro nakone ama nyathina koro an gi nyira, koro kwano ni an gi nyira 2. Koro lalne ma koro chuobo kama koro thoeni, kanyocha winjo ni nanindo kae, to wuoda miluongo ni Otieno no nobiro. Min ne nyiedho, to kone min mare niya, japuonj onego Swin. Kaluwore kod Mary Adhiambo ma en waygi mosenindo, Swin nowuok pacho tarik 14 dwe mar adek, kendo onge ng'at moro amora mane ni kod muya maling'ling e wi kama dibed ni ne odhiye. Kata kamano, gikone to noyang ni rawerano nowito ngimane e yo magalagala. Ka koro nyicha romo dwe mar adek tarik kendo 14 ema nadhi Milenga skul kao nets, to kana biro kana we Swin dala ka aduogo yudo Swin onge. Apenjo ni Swin odhi kanyi, jaduong' na we dhot ka, to Swin odhi kanyi, ni en be onene ga kanyi. Mano e kaka Swin odhi kamano. Mos OCS ne timo uchunguzi kien owuon. Noyudo ni japuonj otero Swin ng'iya. Koro nyisa ni miwa nyathi, adwa nyathi, okete kamano. Namiugo. Kana awinyore yawo dhoute nogo kifkul te, odonje e ot. Onere mo moko e ot kanyo. Wadwa nyathi, nowuok kod jogi motero e rangae, kama ne onege nyathi, kama nokete nyathicha, muumo gi yugi. Koro nadwara chieng'no nokoyuda, to gocho ni wuoda ma Otieno. Ni idhi kori mama uni mos. Ogocho ni chief, ni japuonj onego nyathicha. E kindeno osipidi ma Bondo Robert Aboki ogolo ote mayango achich mar nek mar Swin kaka George Adede, ma en japuonj e sikund primar ma Mitiro. Huyo mama na msichana wakuja mpaka kituo ya polisi ya Bondo, wakapiga report, tukaanza uchunguzi, tukamfungulia mashtaka ya defilement, na ndiposa tukaweza kumkamata na kumpeleka kotini na akastakiwa kwa hiyo dhuluma ya kudhulumu mtoto wa miaka 16. Kukiwa kesi inaendelea, alipewa bond na koti, na kiwa nje tena akatafuta msichana akamtorosha kwao, akaenda kumficha mahali ingine inaitwa Ngia. Tukamtafuta yule msukiwa, tukampata. Baada ya kumhoji ndio mwenyewe aliweza kufafanua ya kwamba, na akasema kweli alichukua yule msichana na akamficha, lakini bahati mbaya alikuwa amemuua na akapeleka kumficha msituni. Kaluwore kod nek ma koch makamano, moko kuom jokedo ne ratich oganda e kaunti ma Siaya koro wuok oko mar chung' kod anyuola mar Swin kendo neno ni giyudo ratichgi. To sani bende warango ni japuonj bobet gi access to justice nikech obodhi e court. To bende wadwaro ni nyathini bende kaka ng'amo othoni bende nego bed yud hakine kata kotho, mondo kik nyathi athia moro bende kaw kama manegi to onge gimiwacho. E sechego MCA mogwel mochung'ne wakeni kod rawere matindo Dorothy Oinga okwayo tend kaunti ma Siaya komakore kod piny owacho mamalo mar chugo kuonde reso nyithindo moroch ratichgi kata rescue centers, mowacho ni onge kauntino gino machuno nyithindogo mondo dag ganyuondgi kuonde ma inyalo roche ratichgi. Kaka Women Caucus ma Siaya wasebedo kwa push agenda mondo wabed gi MOU gi national government mondo wabed gi a center, rescue center ma nyithindwa gi eki mayudo chandruok e gwenge mopogre nyalo betie ka gibedo protected ka cases gi iluwo. Adwa kwayo geyo makende ni mondo gitem timo piyo process ni endi mondo nyithindwa gi eki manyalo bedo ni rango kama ginyalo resre in the name of rescue center. Kaluwore kod tho mar Swin Awino e yo magalagala,
anyuola mare kaachiel kod jokedo ne ratich oganda ma Siaya ni kod geno ni ratiro biro yudore ka otiek burano manyaka sani ochwal e doho. George Bati, Ramogi TV.